to ada Mercedes asewuotho nyaka kuborelengo koni Mercedes tiyo paka neno dhako moro mar ywak skunde ogero mana sarisgi. Nyakorongo jomogo gin moko kuom jodak e kaunti ma Siaya ma bende Otiato nitiere. Otiato ka winjo nyingi kanyo dibed ni tiyo koso kitiye MCA Imbo East Ward. Otiato minyalo medo gi MCA wetegi ma bende winjo koluong nyinge kanyo ahinya Nyafida Roads mantiere kaunti ma Siaya diwachang. Erokamano Sharon. Watematema mana kaki winjo ka osiepa moko go be wacho watematema ok osebedo mayot ahinya but gima danda wacho ni tijo mar MCA ni to mana kaka ginene colleagues moko loso kanyo, you know, it makes no sense. Onge tiende populism moro kanyo onge. Pare ni one is system moro ngato to paro kiwinjo kata discussions at national level sani iwinjo ngato wacho ni ya president mondo wayud development. MPs are running day and night gitiyo kod president mondo migiyud kaka ginyalo konyore. Kae ngato wacho ni ya MCA in kod budget isekalo budget kuro yuraido kaka we are dealing with a very confused system. Wadwa tiyo brochuno wane ber kata rach ang ni yudio moro mitiyogo kod gavana. Ber kata rach ang ni yudio moro mana kaka kor MP bende is finding it very necessary mondo giti kod president. MCA will find it very necessary mondo giti kod gavana. Well, as we do oversight, mana kaka one of my colleagues wacho kanyo, as we do oversight nitie kamoro mabende wabedo held up. Awinjo ka osiepa mowodogo wenja wacho no nyinge ma wiya wilgo nyinge to nduku jaduong' nduku wacho kanyo maber na en ng'ato wan tijwa en timo like ochako maber kod sama sirikal odonjo in place watimo vetting. Osiepa idwa timo vetting to governor in his own wisdom ose present ni list mag jok moparo jok ma are meeting the minimum qualifications midwaro to joge moparo no nyalo tiyogo. In kore rieka ahinya mineno ne ng'ani to governor dang ditigo idwaro ng'ati. We always say no, okay governor want our paro look at trema ng'iyo kata na reports mag assembly bro want our paro ng'ani talk ber gi gini, but because this is your choice to ine ma yini won serikand ne ine mi dwaran this government, so this is your choice. We don't like this, we don't think is bear, but because it is your choice we will give you your choice. We want to see you deliver. So from the vettings seche moko wamiyo nafas ngeje baran ni yot kabisa ni kawuono ikelo gina tuwinjo kiwacho na une mutamo governor tich, une MCS une mutamo governor tich, kiny kendo ni winjo no une mutimo mano nikech odwaro no mondo miyu gimoro. So we give easy way the governor what we mean nafas mari mondo mitimo japinyo yieri keche samanyo japinyi yiero iwinjo kata kasa manyo wadhi kwa kura to japinyi wacho ni ya in kwa mari moro ni be wawe. So a colleague watch about the 6 elections mwatimo gaki ngato ka ngato make a decision. So governor kod role mare ana nyita mano mondo kikawachi ni governor ni rach ng'ani ok nyal tiyo tiji governor e wacho ni dwa yiero mari sai yiero governor abende yiera kaka MCA my role sama dwa tiyo no seche moko bende par governor obiri ward ni in kore ya mwa ni koro kidware in koro dwa tiyo tiji mar oversight fully obiri ward ni wacho ni MCA makama ano kanenega tije manyode ko benwa tiyo kode is not cooperative to us. To seche moko ntiere odi yudo ka neighboring ward to iwinjo na kaka wacho ni kanyo ndara olos maber modin maber molie maram in ward ni kata onge anything nikech of your positioning. So jowa moko go mbaka mar populism
en mbaka mare idwan mondo mi japinyu winji mondo ibed mamor, but that is not it. Erokamano ahinya. Aya, okwanyo kapok iloso, bende wawinjo neno oganda e kaunti ma Migori. Oganda e kaunti ma Migori, nwapenjogi ni bende ging'eyo dongruok moro amora ma MCAs mag-gi osechwalo. Wawinjo neno oganda e kaunti ma Migori gi Nyamira, bang'e ang'eno kwanyo ibiro bedo kimake gi kanyo. Nyinge luongo ni Robert Juma, jadak ma Migori ka, Ayasuna West Constituency, Ragana Ruba Ward. Adwa